reminded us when you were launching this conversation that the aspiration of our constitutional order is very much about democracy, but it's also very much about creating wealth for the citizens of Kenya, empowering the citizens, and realizing the aspects of the Bill of Rights that give dignity and empowerment to the citizen, creating a wealthy, healthy Kenya. Authority and the freedom to disagree carries a responsibility to preserve the democratic institutions through which disagreement can be expressed and resolved. Government belongs to the people. Parliament belongs to the people. The courts belong to the people. The institutions of the republic belongs to the people. They may be criticized, challenged, and required to account, but they must not be destroyed because they are the instruments through which the people govern themselves. Jatelo Ekono dhi nyime kod lero ni kata bedo ni katiba no ero manyien ma ikene e chopo 16 no ero koro osebedo koda ber maliche mogundho ne oganda jo Kenya. Midhiero makoni kod kocha kata gik makoni kod gocho osebedo ka goyo oganda jo Kenya kotenre kod luwo katiba maket kod mano kabino wacho ni midhiero maduong' no ne 2024 e kinde go eko jende miluongore ni Gen Z e pacho kaendi no bago ng'anyo mar tipo kane sundo piny owacho mondo mi orum piny paro no ero mar paro no ero mar omenda ma 2024-2025. Wach maber ne okelo nduoke pacho kaendi nyakoro Mngajwang' ka jotelo go eko lero ni giseketo kenge go eko makare mar biro neno ni weche mag katiba ok okelo ruogruok e pacho kaendi. Accountability also requires us to confront difficult moments in our recent national life. During the protests of 2024 and those that followed, young Kenyans and other citizens exercised their constitutional freedoms to speak, assemble, demonstrate, picket, and petition public authorities. Their message was clear. They wanted to be heard. They demanded greater accountability, better government, and a meaningful place in shaping the future of their nation. Those demands were not an assault on democracy. Peaceful protest, criticism, and dissent are essential to democracy. Yet, those protests also presented our republic with a profound constitutional question. How do we protect the citizens' right to protest while at the same time fulfilling the state's obligation to preserve constitutional order? The Constitution itself provides the starting point. Article 37 protects the right of every person peaceably and unarmed to assemble, demonstrate, picket, and present petitions to public authorities. That protection Nyakoro mogi kinde go eko mabende ni ingo weche go eko katiba R16 kata katiba ike mar 16 pacho kaendi Kisumu County no kodong' chien ne ingo nyasi maket kod maindi
Kai Mama Grace Onyango social olebo maduma Kisumu. Jalup jatend duond buch siasa noero mar Safina Party mano Kilkamaloka Willis Otieno ne otayo kweth mamoko e dhialo higni 16 mar bedo mar katiba no e pacho kaendi. Kata kamano Otieno kod Lange kwedo malich mokalo kendo seyo obila e pacho kaendi obedo wacho ni osebedo kaluwo katiba maket kod mano. Kowacho ni obila osebedo katiyo ganda kotuk moruodho wach mabedo koro wacho ni winjoro rum tinda e pacho kaendi. Okoyo piny owacho mar Kenya Kwanza ni kagiyie to ginyal keto tim kuom chutho katiba manyien ma pacho kaendi. Kawuono sama wawacho wamak tarik higa mar 16 mar katiba. Jo piny neno ni katiba osetiyonegi to nitie kuonde ma katiba onego bed ni tiyo to nok otiyo maber. Koro kadine ber tirango ni gin kuonde mage ma katiba ok otiyo maber to en ang'o minyalo tim mondo ne ni gik ma katiba wachogo mondo loso bed maber. Achiel kuomgi en wach mar polise. King'iyo ka polise obedo katiyo ka polise obedo ka bambo ji, osebedo ka ginego ji, imaka maka ng'ata oyaye. Mago gin gik monego bed ni rango ni polis ni to wach ne ni wanyalo los nade. To gima chando ahinya weche mag polis gi en ni polis oluoro jotendgi man Nairobi malo kata jopiny kata katiba. Maka jatelo man Nairobi ogone simo to odhi timo kata gima katiba odagi ni kik otim. Nikech oluoro jatelo ni kok otimo kamano to jatelo biro riembe tich, biro transfer kuma rach. Koro wan kaka jo Safina Party gima wacho en ni koro osechopo sama koro nikech police and service, sikul bende en service, osuptal bende en service, to kila skul, kila osuptal nigi board of management. Kara kila police station bende onego bed gi board of management mobedo constituted gi jopiny modak e gweng'no. Ma jopiny go yiero joma gidwaro mondo obed e board. To jo board go bedo gi teko mar rango kaka police tije tire e gweng'ino. Ma kapo ni ng'ato maki ginyalo rango ni ng'ani dako tere doho. Kapo ni ng'ato hinyore ginyalo penjo ni ng'ani no hinyore kanye, dako miyo tere osuptal. So I'm Betty Okero from CSO Network. This constitution it has all our aspirations. All we're asking is, can you please enforce it? Can you implement it? And implementation is not difficult. Implementation is, I want to be able to express myself. Can you protect that right? I want to be able to live a life of dignity. Can you make sure that an environment is created that makes us live with dignity? You know, employment, income. Stop stealing money. That's what the Constitution is saying. Ekor mogi kopogore koda weche go kuma katiba 16 wagong wetne gwengwe kuma kadad nom chumbi kama report koro yango ni duol noero mar NCIC e pacho kaendi koro ne ogo bura mar gibo manero ma Mombasa kanyo ma bende ne gigolo kwayo ne ojende pacho kaendi ni kagiyie to kik ti kod gimarach kod jotelo e pacho kaendi mar rocho rombe go kuma opogore jotelo go koro ne ywak malich mokalo ni weche go kuma gunism kata jonjore go mabendo sesieko e pacho kaendi kendo ketho rombe mag siasa mopogore en wach noero ma piny Kenya koro kik ling'ie thi owinjiro wuoye kendo mondo mi orum chuth ber. Gunism en gino ero mabendo osebedo ka chando oganda jo Kenya pacho kaendi nyaka rom gajwang' kibro paro ni machiegni ni boma no ero ma be weche go mag njore none kinde go mago mag jo siasa bura ne ochwalo weche gi mag siasa county nero ma be ka bende duond kanisa sani koro iwinjo ka wuok oko matek mokalo ka bende koro giwacho ni piny Kenya sani koro mak mafuanda kod oganda go kuma jonjore pacho kaendi okwatendo bile pacho kaendi kod piny owacho mangima ni koyie to ka okore mabiro neno ni otiek chutho weche gi mag njore mag ojende e pacho ka. The Commission in the last months, to be specific 3, we have heightened our fight against hate mongers. As you are members of the political class, to desist from engaging in hate speech, means misinformation and incitement to violence generally. We are very keen to ensure that we are going to have peaceful elections. We are not going to have condone hate speech. So this should go as a warning to members of the political class. Well, it is extremely unfortunate that the National Police Service and ourselves as a country has allowed ourselves to have goons thrive in this country. And I know the culture of goonism did not only begin
during this election period, but it's something that has been, building up over the last couple of years. It have the Organized Crime Act that allows us. We have very many laws. So the problem of this country is not laws, it is enforcement. So we are calling on all the government stakeholders, and more importantly, the DCI and the National Police Service, to be able to enforce the laws appropriately, because we cannot allow ourselves to go into the Haiti path. And it is very simple for us. From the experiences we have witnessed over the last couple of months, it is very possible that we might go to the dogs if we do not manage this situation. Yangu na kwa niaba ya vijana wenzangu ni kwamba we have to be careful with the information that we share and the information that we consume, especially during this period election. On the issue of guns, as the executive director has mentioned, Sharia zipo, laws are there. However, ni wakati the laws actually meet the mwananchi on the ground. Gunism ina influence voters, ina influence electoral process, kwa sababu watu wengi kama vijana wakiona kuwa gunism imeendelea kuzoza na wale ambao wanahusika katika kushirikisha usalama ndio wa kwanza kabisa hawawezi enforce. Sisi kama vijana hatutajitokeza kutoa uwepo wetu kushiriki katika electoral processes za nchi na kushiriki katika the incoming election. Kitu kimoja ningependa kusema kwamba sisi Gen Z, sisi youths twakataa kabisa swala la guns, na juu yake tunasema kwamba na tuna encourage vijana wenzetu kwamba tukatae kutumika vibaya na wanasiasa who have their own selfish agendas and will rather destroy a community, destroy culture, destroy all these other things for the sake of getting a position which will last only 5 years. Nyakromo iko pogore koda weche ge kumago jende kod weche mag yiero pacho kaendi en ni piny owacho sani koro go kore malich mokalo ka giwacho ni giseloso thuolo mag tije ne ojende pacho kaendi mok tin ne 500,000 thuolo go mag tije pinje go maoko. Ka bende sani koro piny owacho wacho ni kuom higni 3 kod nus mosekalo chien oganda jo Kenya osebedo ka go chandri kendo manyo tije maket kod mago e pinje maoko ka ng'eny gi yudo tije go eko e pinje go maoko kendo jologo piny Kenya kanyakla koda familia magi nyakwar Mgajwang. Ka bende sani koro piny owacho achiel no ero kotelne koda jagoro ten migao mochung'ne weche maoko Mikael Roslin Njogu kendo koro kwayo oganda jo Kenya ni kata obedo ni gidhi nyime kod chwalo kata manyo weche mag tije e pinje go eko mawelo kata maoko gibed jogo eko motang' kendo gitang' ne achudhe go eko bende nyalo miyo gi obok go eko mabandia mag manyo tije go eko kendo keto ngimagi kuma rach. Nyakoromogi igi kanyo be ema koro wang'iyo weche go eko machielo kama alipot koro yango ni riwruok mar apisas mag klinik e pacho kaendi gikone to koro ne obago ng'anyo gi maratipo e kaunti nieri ma Kisumu. Ka bende ma en riwruok mag apisas go eko machiwo weche mag thieth e osiptende ma opogore opogore kamoting'o mago ma bende wuok Siaya County, Homa Bay County, Kisumu County e kin mamoko mathoth. Ne giyok malich mokalo ka bende koro gikwayo jotelo e pacho kaendi ni koyie to nyal jiwogi mondo mi weche gi mag ng'anyo onyal rumo pep. Ka bende ne gigo dhogi piny ne jopiny kata ne oganda jo Kanyanam kanyakla kod jo Kenya duto ni koyie to sirgi lwedo e dwaro margi mar biro neno ni weche go eko mag thieth gin mago ma bende dhi nyime e yo makare. Ne gitwak kama e Sports Ground Kisumu odiochieng' manyoro. Inga and Lilian Adembo, a nursing officer at Kisumu County Referral Hospital. Kawuono kawan gi odiochieng' mar pradek mar wuok oko ne nurses. Ne kwayo mosebet kwa kwayo ne moluor mogik gi ministry mar health. Anyalo wacho niya, gisani kaka jotuo hinyore, oganda duto mae pinyni mae Kenya owuog oko, jo Kanyanam wuoge uru oko mondo ukonywa e wachni nikech ung'eyo kama wuoche ni dio ugo, ung'eyo maber ni mwandu en ngima, ka onge ngima to onge gimoro amora minyalo timo. Kuom mano wakwayo kaka jo Kanyanam, oganda duto mae Kenya mondo wuog oko ukonye nurses ni e lweny ni. E wach nurses man Kisii bende wakwayo ni moluor mogik, moluor Simba Arati, gavana ma Kisii, winje ywak ma
nurses go ywago mondo iyie iduokgi e tich, iwergi wach mar orone nurses jok ma nyalo hinyogi to gin ema girito ngima. Kumachielo bende nyakoro mag jonko opogore koda wechego eko mag clinical officers kata nurses mabende ne dhi nyime e chuny boma maduong' ma Kisumu. Wago ng'wech waringo nyaka sub county no Maseme Kisumu County kama lipot koro yango ni commissioner duol noero mandiko jopuonje tich e pacho kaendi TSC mano commissioner Timon Oyucho kikone koro ne ojolo oganda mabende wuok e sub county no Maseme to nyithindo go eko manie skunde mopogore opogore to sebedo koda kod kit ng'ol mopogore opogore nyakoro mag jwang' ne ojolo gi kod mwandu mopogore opogore ma jomo dak kod kit ng'ol go eko nyalo jologo tijegi mapile ka pile. Anyato wechego eko mag somo e skunde go eko ma nyithindo modak kod kit ng'ol go eko chwale sombgi ma opogore opogore. Kane owuoyo e kit mikae junior school mabende yudore e Easteme kocha, migosi Timon Oyucho ne opwoyo malich mokalo migawo noero mabende nikod ting' mar ng'iyo somo mag jogo eko modak kod kit ng'ol mano kise kabende nowacho ni obiro dhi nyime mar neno ni kinde duto gichwalo wechego eko mag dongruok ne oganda Maseme duto, anyato jogo eko modak kod kit ng'ol ma opogore opogore. Gikone to moko kuom jopinje ka chung'ol branero Maseme kamoting'o nyithindo kanyakla koda jomadongo mabedo osebedo kodak kod kit ng'ol ma opogore opogore nokwanyo were bang' ka commission e duol mandiko jopuonje tich e pacho kaendi TSC mano commissioner Timon Oyucho koro ne yuorogi kod mwandu mopogore opogore mag jolo yawago eko modak kod kit ng'ol ma opogore opogore anyalo sub county noero Maseme. In 2024 I partnered with KISE. I brought them down. They did the first assessment, and it is the result of that assessment that has generated or given rise to the equipment that has been distributed today. I'm equally elated because we now have assistive devices helping our children to access schools and access and then facilitate their movements, be they the physically challenged, be they mentally challenged, be they visually challenged. We have seen a lot of distribution here that is going to help us. Maendi en tim mabende migosi Timon Oyucho noero koro ne otimo e tie tich achiel kod Kenya Institute of Special Education e pacho kaendi kata KISE ka mwandu maket kod magi nochopo e skunde mok tin ne 26 e sub county noero Maseme kendo kwano omenda mabende otige manyo mwandu gieki ne en $4.5 million. Dhog migosi Timon Oyucho nieri noser machiegni kod achiel kuom apisas go eko mabende tiyo KISE kono mano Mikael Lydia Kairanya. Came here today to distribute learning resources and assistive devices. This was on request from Commissioner Timon, and we were distributing resources so that they can assist learners with disabilities to be able to effectively learn like other children. At KISE, we believe that children with disabilities need to be supported to learn. Ekidego ten migawo masomo e sub county no Maseme mabende nono rang'iny masomo kotelne koda Laktar Elizabeth Okoth ne opwoyo malich mokalo tim maket kod maendi kendo gisingo mar biro neno ni gitiyo maber kod mwandu gieki. These assistive devices and to distribute them. Machiegni kendo nyakor mojwang' kopogore koda wechego eko mabende dhi nyime sub county noero Maseme wechego eko kotenore koda ngima jogo eko mabende odak kod ng'ol. Wadhi nyaka e gwenge eko mano ma Kisumu West kama lipot koro yango ni familia moro mabende wuok e Kisumu West sani koro ywak malich mokalo ka gikwayo piny owacho kanyakla koda jawago eko mabende koro chunygi olendo ni koyie to nyal jologi kotenore koda nyathigi moro ma bende tin malich mokalo ma bende tuo mar kansa sani koro keto piny kansa e stage noero mar 3 nyakoro mga jwang'. Gikwayo jogo eko manyalo ni koyie to nyal konyogi kotenore kod lwetgi noero ma bende ni mana chwata mondo ginyal reso ngima wuodgi nieri. Brian Omondi Ogola, nan general dwe mar auchiel tarika 4 ne nyathi ochako yudo thieth bang'e kane osechako yudo thieth dakteche nogomo ma nyathi nokotieko thieth mare. Mano miwa discharge waduogo kode dala. Gi sechego nyathi pod ne ok nyal timo gimoro amora kendo ne pod tuo. Akwayo mana jopiny joma nyalo konya mondo mi nyathi matin
Brian Omondi oyud konyruok oyud chang ni kikonya mondo mi nyathi ochangi. Tego mano onego bed ni ichuoye godo, yadhno en 40,000. Kaachiel kod yedhe rem bende bechgi ni malo. Koro akwayo kunyalo yudona gimoro manyalo chopo 100 mondo nyathi odhi godo mbele mondo oyud konyruok jowadwa. Amoko an piny kaluwore kaka jaoda notho gi nyithindo manoweya godo. Ok anyal yudo yor konyruok. Konya uru jopiny. Ng'ama Nyasaye odonjo e chunye mondo mi okonya, mondo mi an be chunya obede gi kwe. Koro miyo jowadwa an matek e ngimana. Nyathi nigi rem mok onyal yudo kwe. Oywagore otieno te, oywagore odiochieng'. Oonge kwe. Anena gi rem seche duto. To yor yudo yath mar rem ok anyal yudo. Kaluwore gi yuto mara. Beche ni malo ok anyal yudo. Siling 3,600 to ting' 10 otiyo go achiel odiochieng' kodiochieng'. An gi nyithindo 6 gie sani, wuon paro notho 2019. To gi nyithindo 6 ma an godo gi, nitie 2 ma ok nyal yudo konyruok mar dhi skul. An ja grade 10, ja grade 7. Gin dala kae, yo skul ok nyal dhi kaluwore gi tuo ma an godo, gi yuto ma an godo bende ni piny. Jatuo ok nyal dhi skul chakre ne obed chakre higa mokalo dwe mar 8 ok onyal dhi skul. Nikech en ng'ama ok wuothi, olosore kama obede. Kwayo ng'ama Nyasaye nyalo donjo e chunye mondo mi okonya mondo ayud konyruok mar tuo mar nyathi. Thieth pod onego bed ni dhi mbele, general, to yor gik mane daktari ondikona ok anyal yudo. Idwaro ni mondo otimne test mar 20,000, 10,000. Yath moro onego bed ni ichuoye, to yadhno en 40,000. Thieth pod dhi mbele, ok anyal ng'eyo kuma thiedhni dhi chope. Konya uru jowadwa mondo nyathi oyud konyruok. En nyathi matin, en ja 13 years, onego bed ni sani koro onya dhi e skul to ok onya dhi e skul. En piny. Wakwayo kony mondo mi ukonye nyathini kaachiel gi mamani. En mama machiliel, odhi makare. Ng'ata ng'ata ma Nyasaye nyalo donjo chunye, nyaka josiasa duto te, obed MCA maro, obed mbunge, obed senator, nyaka our honorable excellency William Samoei Ruto kanyalo winjo wachni mondo maknwa lwet miyoni mondo nying Nyasaye oyud duong'. Kopogore kod wach mar nyathi kende, kata rangae ka en kod rem mang'eny, en kod nyithindo matindo kaka ginyalo konyore onge. En Dotela Atieno Oko, Anyara Sembo. Adiera, gomo mar dakteche omiyo koro wakadhe weche moko ne wakadhe kadhani, especially Kenya kae kod health mobedo devolved. Ok onego bed ni wakadhe gik makoro wakadhe gi. Nyathino osetuo to ok ber, no gimo tuo oduogo dala otuo to ok en nyathi, ok en tuo monego thiedh dala kae. En tuo monego wuotho kendo monego kony ngima nyathi. Emomiyo wan kaka moro achiel ni mondo jo health center, jo health group odonji e tuoni. Kinyalo kony nyathini to mondo konye en rem. Nyathi mok nyal nindo, min gi ok nyal nindo. Otiyo gi painkillers. Ma min gi kuchopo godhiambo to pile wuotho kuom jokony mondo oyude painkillers. Painkillers gi bechgi ni malo. Wakwayo Samaria mwema. Wakwayo ji duto donjuru mondo wanywa kamoro achiel. Ma en ngima monego ringo. Ma en ngima monego kony nyathini tin, onego bed ni kik owewa korom kamae otin kendo pod wadwa. Jakromo kopogore koda wechego eko mago mag ywagruok e wechego eko mag thieth e Kisumu West Sub County, wago ng'wech kendo waduogo e kaunti ma Kisumu kata umanini maduong' ma Kisumu, kama lipot koro yango ni riwruok no mar msalaba makwar the Kenya Red Cross tich achiel koda kambigo eko kata riwruok no eko ma bende tayo tije jofwambo e pacho kaendi, mano Media Council of Kenya gikone koro ne obago weche eko mag puonj ne jofwambo go eko mabende wuok e West Kenya, nyeto mago mabende tie redio mopogore opogore moikre kata motelo ne yiero meg 2027. Kabende sani koro nitiere dwaro mabiro neno ni jofwambo biro lando weche go eko matimore e kinde yiero go eko e yono makare ka gitiyo kod lony mamalo maliche mokalo. Kabende arita mar jofwambo gin mago mabende nowuoye mondo mi oketi okang' mamalo e kinde go eko mabende gineno ni jopiny owinjo weche go eko mowinjore giwinji e kinde go eko mayiero mega mag 2027. MCK mano Media Council of Kenya kanyakla koda Kenya Red Cross nobagoro maket kod mane boma Kisumu kendo kama kaka weche ne chalo. Duol magayo kendo nono rang'eny matij jofwambo e pacho kaendi Media Council of Kenya tiyo tich achiel koda Kenya Red Cross. Gikone to koro ne okawo kinde kendo timo training kata puonj ne jofwambo mopogore opogore mabende wuok West Kenya region
anyeto kumotelo ne yiero ma 2027. E tok mare moyiedhi kod Kala TV e boma maduong' ma Kisumu, achiel kuom apisas goeko mag MCK migosi Victor Bwire lero kithor kendo chenro mar puonj kata tiegruok maket kod maendi. As you are aware, we launched our election guidelines on 14th August. We also launched a project, countdown, it's called the 2027 election countdown. And here we are running trainings jointly with others and ourselves, the Media Council alone. Like this one, we are working with the Red Cross. And the training is about for journalists from the counties around here on elections reporting. We're already aware that the date for elections has already been announced, and the media will play a very critical role in reporting and covering the election by way of giving space for candidates, for political parties to air out their ideas and views and manifestos. Kabende migisi Bwire koro lero ni jofwambo ntie kod tich machal nade kendo in kod nengo machal nade e kinde yiero mabiro ma 2027. Would be a critical player in this election, and especially when it's happening in a digital era where there's a lot of misinformation, disinformation, and rest, and information manipulation. So we have taken it upon ourselves and colleagues to empower journalists, sensitize journalists on critical things on election reporting, including focus on the substance of the election rather than color and strategy, the issues of gender-sensitive reporting, safety of journalists, conflict as is already seen. There's a lot of push and pull among our various political players in the region. Bedede okao kinde maket kod mano e chwalo ote mare bowuok Media Council of Kenya kono ne jofwambo duto e pacho kaendi. One of you is injured, or if you have had information that that area will be volatile, you alert your colleagues so that they avoid the area. You know, so we must also, there are some things we must do, but media houses must also do. There are now very cheap insurances that can insure equipment, can insure you your life. So we are also encouraging people to come together, journalists as a team, and get insurance against their lives and against the equipment, because we also see a lot of equipment being destroyed, and a number of this equipment journalists have bought by their own money. It's not, for example, media house. So a lot also depends on us, but we are also activating through the Kenya media sector. Migosi Bwire menonotio kod thuolo maket kod maendi e siemo wang' jotelo malich mokale pacho kaendi pamene osebedo katiyo kod agoko kendo kelo njore kinde yiero mabiro kanyakla koda mago mabende osekalo chien. That our communities must be here, and that's what I was saying, the issue of priming people. The media and others must help communities understand that election is a democratic process that comes and goes. It's not a life and death. Why do people fight and kill us to go to parliament? You see, that principle, that service leadership, I'm going to parliament to represent, or the MCA assembly to represent my people. But if once it becomes, then it becomes like it's trade. Why is it that makes you life and death for you to die, to kill another, to go to parliament? You see, we are made, because leadership, you remember that time, people would go to serve their people. There was no CDF, there was no all these things. And people would just go, and people are known like Martin Shukuku. They were just known because of standing with the community in parliament, raising issues that affect their community. There was no issue for money and what. But right now, parliament has also become so commercial. Kala TV Kuke County Kisumu and Justus Adoyo. Nikoro mga juangi kanyo be mawacho kukwe giko ma weche manyien babino ni wakelo ni ukinyi niri ma kawuono daikos kalo kanyo pradek koda chel bang sa chelo kinyi niri ma kawuono. Kata kamano kikidi mabon kichipodo wanche koda weche gweko ma opogoro mabani wadwani mondo muwangi e pacho kaindi kamotingo weche gweko magi yepo mag skunde nyakora mga juang. Skunde yao machalo nade mwenge gweko ma untiere weche gweko ma ogana jo Kenya sani koro mbeke anyeto kote koda namba manyien mar gari. Mano iluongo number plate mabende sani koro kanda jo Kenya kwedo malich mokalo weche gweko mag siasa mabende osebedo ka gore pacho kaindi. Katiba hat 16 en ang'o minyalo wacho kotende koda bedo ni sani koro wantie kod katiba maike osedongo ka en nyathi ma wuoi koro en jahigni 16 otegno onya bedo ni en form 2 form 3 ka nyako koro mgejwang en wuoi ma sani koro siemo ni ma onego tim ma ok onego tim. We wakaw yo machukni rumo juang aduogo kod mago mathoth kata kamano kang'oro mosario to adhi bedo kod twak kod jolony mabende wuok e migawo moko mar piny owacho manoti another youth action ka bende gidhi twak kodwa kotende kod rombgi maduong' mabende owinjore gibedgo giko mar dwe ni eri. Luongan Justus Adoyo awuot seme we amodh pi machok aduogo.
bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth.
Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Color TV. Wen bang' sachielo kinyiri hima kawuono katika mano kawuono kwa bedo kod oboke gweko ma bende nonego beni walidho ni okinyiri hima kawuono katika mano chieng' wuok tich wageno mar biro bedo kod oboke gweko kaendi achiel kachiel. Oboke gweko nolewo matin nyakoro Mgajwang kamano moro mantie piny wadonge ni chiew nade kamano moro mantie nyakoro Mgajwang gweng' oru nade yawa gweko ma bende nitie Migori County gweng' Ochilo Ayako kocha Suna East Suna West gwenge gweko mag Migori te udunade nyakoro Mgajwang. Wan kod geno ni uru maber okinyiri ma kawuono usebedo kuywago weche gweko mago mag daraja no ero kata olalo no ero mano ma Migori ma bende tudo sub counties gweko mandie Migori kono. Wageno ni piny owacho timo manyalo mar neno ni okete tim wach mar gedo mar olalo no ero mano ma Migori. En wach nyaka koro wawe ndiri nyakoro Mgajwang kitiri dwaro mar biro neno ni olalo no ero ma Migori en mano bende koro oger kendo tieki nyakoro Mgajwang. Wan kod geno ni mago gin moko kuom tije gweko ma bende koro piny owacho e tie tich achiel kod counties wa makaluo timo ma biro neno ni giloko ngima jopiny. County no ma Bay bende wan kod geno noru maber kinyiri ma kawuono county no motelne koda nyadendi Gladys Nyasuna Wanga counties go duto ma kaluo wageno ni giru maber okinyi nieri ma kawuono. Homa Bay County, good morning urunade asegoridore olo kanyo shauri yako e boma maduong' Homa Bay kang'iyo kanyo ka weche gweko mag apaya dhi nyime e yonero makare kendo gedo mar apaya e county ma Homa Bay mabiro neno ni apaya ma Homa Bay town noero obedo twin line en mano ka dhi nyime e yo makare kundi igolo kwayo ne jogweko matiyo kod nyamburko mopogore opogore ni ubedo jogweko ma jombola kendo maore e kinde geko ma gedo mar apaya noero ma Homa Bay town dhi nyime mondo mi ubed kod flow of traffic maber nyakoro Mgajwang. Kopogore koda weche gweko apaya mowuok Homa Bay kochopo Kisumu aneno ka dhi nyime e yonero makare nyakoro Mgajwang. Pok wawinje wach ma ng'ato diyo e ndere mak mana ni kapone ineno gimoro tinyalo pimo nyakoro Mgajwang. Masira moro mar wang' apaya ineno jalno ero matiyo kod apaya e yonero moko winjore inyalo ywanwa tol e namba wa bende nitiere e wang' jowi mar kanyo nyakoro Mgajwang mondo mi wanyal keto e lela ni to ang'o matimre kamoro amora ma intie. Kwaringo nyaka Katito kanyo ka weche dhi nyime yonero makare oganda wantie chiro ma Katito dhi nyime kod chwalo weche gi gweko mag ohala kinyiri ma kawuono e yonero makare ka bende gikwayo kendo gijiwo weche gweko mag arita e sub county no Nyakach duto mangima. Weche gweko
eko kata gwenge eko mag Awasi border ng'ato wuok Awasi karidre boma maduong' ma Kisumu bende onge wach maduong' ma ng'ato dio endere nyakor Magajwang. Waneno ka weche dhi nyime e yonero makare. Awasi town kanyo dhi nyime yo makare. Kiridri nyaka gwenge eko mag Ahero Asai, Ahero interchange kanyo weche dhi nyime yo makare. Obila ntiere obira oketo kiru kendo oketo pargi but interchange ma Ahero. Koro gitemo ng'iyo ni to weche go eko mag wuothe dhi nyime e yonero makare. Weche go eko mag Magendo, jomage machwalo weche go eko mag Magendo. Obila ntie e interchange ma Ahero kanyo nyakor Magajwang. Koro ibedo ka en jalno ma kinero duto rito weche go eko mag apaya. Ne ni rito chike go eko mag apaya nyakor Magajwang. Kiriembo kata kitiyo kod jamburko mari ng'e ni kidonjo Ahero bridge kanyo okolache ahinya nyakor Magajwang. Koro itang' inyalo weyo thuolo mondo nyawadu okal eka waneni watayo weche go eko mago mag wuothe yo makare. Ahero town kanyo bende nitie jogo eko mariembo bodaboda mantiere kanyo gisiko gi ng'ada. Waneni waluwo chike go eko mag apaya nyakor Magajwang mondo mi wanyalo rito ngima. Ahero town chiyo maber kang'iyo lipode mayudo kaendi. Kata kamano pod gidhi nyime kod ywago weche go eko mag drainage ma bende pod ok odhi nyime kodgi e yonero makare. Jakom mar chiro ma Ahero nyocha wuoyo go kendo nyo wacho ni weche go eko mag drainage gin mago ma bende pod gidhi nyime kod sundo sirkand county nieri mano ma Kisumu mondo mi one ni oloso kata chwalo yonero makare nyakor Magajwang. Eka waringo nyaka gwenge eko mag Rabuor. Apaya dhi nyime nyaka gwenge eko mago mag Alindu kaendi. Jam nyalo ga bedo kaponi ng'eng'e apaya nyakor Magajwang. Walos kendo walo chike go eko mag wang' apaya e yonero makare. Nyamasaria interchange kanyo weche dhi nyime yonero makare nyakor Magajwang. Ok waneno mano ma bende de wakete itiyo kinyine makat kod maendi. Nyamasara winjo ka wacho ni Nyamasara oru maber mak mana ma ng'ato oruge ode. And then kachok kanyo ntiere obila ma bende ochung' roundabout ma kachok kanyo kendo gibe ging'iyo ni jamo go eko ma bende donje boma maduong' ma Kisumu gin jogo eko ma olure tir kod weche go eko mago mag apaya. Kisumu Boys roundabout bende obila ntie gibedo angech ging'iyo ni uluwo chike go eko mag apaya. Kisumu City kaendi ringo kendo nyime yo makare nyakor Magajwang. Yago eko mabende dhi ka Wash Mwalo, yago eko mabende dhi Manyata, yago eko mabende dhi Mamboleo. Waneno ka dhi nyime yo makare nyaka Nyaera malo kucho. Gin weche go eko mabende weche mag apaya dhi nyime e yonero makare. Busia Road wageno ni dhi nyime yo makare. Apaya mowuok Kisian kosomo Maseno kanyo waneno ka ringo yo makare. Apaya mowuok Kisian kosomo Kombewa, Minholo, Kombewa, Wang'arot, Kolenyo, Akala Game kanyo, Ndori, nyakichop go be nyakichop go kuma Bondo. Waneno ka apaya dhi nyime e yonero makare. Good morning. Skunde ya nyakor Magajwang. Wan kod geno ni nyikwa mama uya skule yonero makare ko chamo gi gokinyi ka gidhi kata kamano to jiw gi ni gidhi ka gingen kod geno ni chieng' moro gibro kelo duoko madwarore ne piny Kenya nyakor Magajwang. Kiki jarogi, kiki chagi kidego eko mabende giwuotho ka gidhi e sikul ka koro yugni gogi nyakor Magajwang gokinyi kidwaro ni gichope parade okinyi wajiwgi mondo mi gichopi gichwal weche go eko mag sombgi e yonero makare. Kata kamano jopuonj pod dhi nyime kod chwalo weche go eko ma winjore oketnegi e tim kamo ting'o ting' malo mar chudo margi. Weche go eko mag lwasi maber mag tich gin mago ma jopuonj pod dhi nyime kod kwayo kendo ywago nyakor Magajwang. Wageno ni weche mag somo ochakore kendo dhi nyime e skundewa e yonero makare. Reporters mago bet angech mar biro neno ni giluwo nu weche maket kod mano kendo giketo nugi achiel kachiel. Jo Kenya osebedo ka mbeko nyakor Magajwang e weche go eko mago mag number plate manyien mar gari ma bende NTSA National Transport and Safety Authority ne obirogo mochakre kod KEA. En wach ma jo Kenya sani koro goyo uwi malich mokalo ka giwacho ni ok en wach no ero maber nyakor Magajwang, kata giwacho ni en ugly number plate, ugly plate number. Ok ang'eyo ni ere kaka jo Kenya koro dwaro mondo mi okaw pachgi kapok ne okete tim wach mar ndiko mar number plate manyien ma bende giwacho ni is very ugly nyakor Magajwang. Pachi nango kotenre kod wach mar goro manyien mar number plate mag geche machakore kod KEA nyakor Magajwang. Kopogore kod weche go eko mag number plate mabende oganda jo Kenya osebedo ka wuoye. Ing'eni Kenya kaendi jo Kenya riwrega for a unifying factor. Gintie kod gigo eko manyalo riwo giga nyakor Magajwang. Gin gigo eko mabeyo, moko gin gigo eko mafani, moko gin gigo maricho. Kata kamano
jo Kenya oriwore ka kwedo malich mokalo kel mar kit number plate manyien mano KEA ben National Transport and Safety Authority ne koro sieko go. Weche geko mag siasa nyakoro mga jwang ong'ane jo Kenya koro podi dhi nyime kod kelo negi kwayo ni ka giyie to gibed jombola. Nyakoro mga jwang yiero en gima biro odiochieng' achiel to rumo. Kose rumo ngima ni nyaka dhi nyime. Ikwayo ni wabed jombola, wabed jogo eko mohero jowetegi, wabed jogo eko ma oritore. Ka nyawadu wacho one term ok rach, yiene owachi. Ka jal machielo bende wacho two term bende ok rach. Nyakoro mga jwang idwa ni yiene wacha mare. Wan a democratic nation nyakoro mga jwang. Mano nyiso ni wan e piny ma wantie kod uhuru kata thuolo mar wacho pachwa kaka owinjore wawache nyakoro mga jwang. Omiyo igolo kwayo ne oganda jo Kenya nyeto jende pacho kaendi ni gibed joma gin tolerant ne oganda mamoko mondo mi waket lwasi maber mar siasa. Oganda jo Kenya kik wach weche beko manyalo biro kelo tulo higni gweko makiny nyakoro mga jwang. Anyato ka koro wadonje yiero meg 2027 wakwayo ni wabed jombola. Ka intie duond buch siasa A, in beda bede duond buch siasa ni ma A no ero. Kenya wadu ntie duond buch siasa B, obende weyo beda bede duond buch siasa ni no ero ma en B. Ka ng'ato ohero ng'ane, weyo ohero ng'ate no ero. Ibe ka ng'ane no okiero, weche ng'ane makikelo. Ono wabed kod kwenye kod mojong. Tulo ema wathegrego kendo wapogorego. Kik wabed jogo eko mitiyogo, sana ojende. Kik ti kodwa kod josiasa mondo mwanyal inyo jomoko nyakoro mojong. Anyat koro ka wadonje yiero ma 2027. Mae tung ma Kala TV wuok oko kendo goyo ni kwe kende. Wabed jogo eko mohero kwe kendo duto wariw wiwa mondo mwanyal tiyo kanyakla nyakoro mojong. Kise go wadu koro jala, kise tong wadu koro jala, kise nego wadu to ere koro ohala miyude. Ere koro ohala miyude nyakoro mojong. Bang' ka yiero oserumo 2027, wan kod geno kod dwaro ni wabradong jogo eko moherore kaka joka ng'ato. Pod inyalo dhi ka wadu, ikwaye chumbi, ikwaye majan, itime achiel kod wadu mondo mwanyal dongo uchumi marwa mar piny Kenya nyakoro mga jwang. Wabed jogo eko makwedo weche go eko mag tulo. Operation ondoa tulo. Tulo nyaka wakwedi nyakoro mga jwang. Tulo en gino ero ma inyo ogandawa, ginyo jowa, kendo gin weche go eko ma nyaka koro wakedgo kendo wakwep mabor nyakoro mga jwang. Kinde gogo benete weche go eko mag katiba at 16 mabende ne koro dhi nyime kod chwalo odiochieng' ero manyoro ipode dhi ale nyakoro mga jwang. Ok ang'e ni katiba at 16 osechopo kodi kanye nyakoro mga jwang. Wadwa ni mondo mi ang'e ler weche maket kod magi tielo mar adek kendo mogik chenro ni eri kendo mwadwa ni wabed koda wendo mabende wuok e Tinada Youth Action mabende watwago machok kapok ang' oromo stigo eko mabiro mbele kanyo. Moko kuom weche mabende nadwa nakete iti nyakoro mga jwang. Daeko osekalo kanyo 50 kod achiel bang' saa achiel okinyi ma kawuono ma isiro dong' kanyo dakika madiromo 9 kama to romo kanyo saa 2. Adwaro mondo mi arwak wenda e studio kaendi kapok gichopo we akaw yo machoka duogo ka arwako welo mondo mi wabed kod gi twak machiel kachiel. Lungan Justice Adoyo awuot seme. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Ka wachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha.
Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich
nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. En saa 2 osekalo dakika 6 kogwen maket kod maendi. Good morning, chieo nade nyakol Mgajwang, kamora mora ma bende yude Kala TV okiny ng'eri ma kawuono kaponi pod in pacho kanyo to winjori dhi tich chal ka gimileo. Koro winjori kasri matin, joge kuma bende nitie pacho, wamoso uni oyawre uru, wagino nuru maber. Ok ang'e ni ji dumbo koda ji sani koro nie puothe koda ji oweya dhoke ma sani koro lagore e puothe. Adwa ni mondo mi nyisa weche maket kod mano nyakol Mgajwang. Gini weche magi ma bende isebedo kiluwo jomonere mangima nyakol Mgajwang. NTSA ne ogolo new number plate. Jo Kenya osewuoye giwacho ni very ugly. Ok ang'e ni pachi nang'o nyakol Mgajwang kotenre koda weche go eko maket kod mago. Nyithindo bende dok e skunde nyakol Mgajwang, ageno ni gidhi nyime kod weche go eko mag somo e yonero makare. Mago mbende mora ga ahinya gi nyithindo go eko mag jo ECD. They're very funny kids. Samoro chiew gokinyi pache kong'e ni onego bed ni odhi skul, odudo kanyo, oya kendo make sure ni tere mochopo e kar somo. Jopuonje kod weche gi obro ng'iyo jumanero makiny. Kata kamano kawuono anti kod migawo mok mar piny owacho Tinada Youth Action kaendi mondo ne mondo wambeki. Wawinjo ni gin kod romo mage bago. Kang'e romo ni giluonge jomage to jomage moko luongi. To gima ng'eyo ni en romo nero mabende gidwa ng'iyo weche go eko mag mental health. Oyawre uru kinyi ma kawuono. Wachak koda the only lady in the house. Ka thuolo ni eri mondi most oganda jo Kenya nam kitiyo kod picha ni eri
tifulri no atikono ni kenti nada kujariti mama. Okay, thank you. Habari ya asubuhi wasikilizaji. Kwa majina naitwa Gentrix Oche. Nafanya na shirika naitwa Tinada Youth Action Africa kama mwanasaikolojia. Alafu pia nasaidia kwa mambo ya afya ya kiakili. Hiyo ni mental health. Asante. And next my brother over here.